Mano bende samoro nyalo miyo ji dwaro ni mondo mi gi extend kuondegi mag tich. Ah, yeah, the kapok ilos that 55. Kata mi mana higni 20. Eh. Ah. Sawa, sawa. Erokamano ahinya. Now, wadhi anene public debt kata nini pending bills kata omuom go ma samoro wanyalo wacho ni gope ma pod ochung' kapok ochul. Kata iyudo ka kinde ka kinde, higa ka higa, gin gik ma resurface ga ma iwinjo ni samoro jatend migawo lando ni ase clear debts te. Piny Kenya bende kang'iyo gope ma wantiere godo wa wadhi clear gi kochopo dwe ma kama. Moland adier ni gino orumo, piny Kenya ni masawa. Higa manyien chako debts chako biro. Okay? Now, ere kaka maendi en achiel kuom gigo eko ma samoro inyalo ti godo mar mondo mi okel kata mana weche mag biashara obed mayot ne ng'atno endo ma ni dala kucho ma kotimo biashara ne moro to odong' gi gima ose ofuku? Pending bill is connected to the problem. Pending bill en chandruok ma wan go ma kata kirange maber to ok en pending bill kende. En problem mar timo ohala e pinywa ma Kenya ni gi sirikal. For a long time kata an kambi na ok wadwaga timo ohala gi sirikal. Nikech ohala kitimo gi sirikal to ing'e ang'eya ni nitie kaka chudo e lweny nikech inya luwo mano, inya luwo higa dhi higa duogo, higa dhi higa duogo. An atimo ohala dichiel gi sirikal kende to nokwaya soya to naaye ni ok omora. Koro I have decided as a principle ni ok atim ohala gi sirikal. Emomiyo koro iyudo ka nitiere jok ma osetimo ohala gi sirikal kaeto ing'e ni nyaka i raise invoice iter kucha kise raise KRA kise raise invoice gin ging'e ni pesa biro. Donjo. Koro kaka ok ichul eka gin bende gimedo ni mana interest. Ema, wuod luo moro nya neno ka Yeah, okawo ngimane nikech weche ma kamago. Okawo ngimane nikech weche ma kamago. Koro en problem mantie to ok en county government Kenya kata national government ni ka ok ing'eri gi jatelo ni to koro timo ohala gi sirikal en tich matek. The way forward for me en ni it is a cultural problem, ok en problem mar manya wacho ni en mar chike. Chike ma wan go gin sawa, en culture ni tiya tiya but ka ok in ng'ata to ok achuli. Mano apani is a leadership problem. Nyaka warangane ni leaders ma wan go be gin jok makare manya promote ohala matindo madongo mondo wayud dongruok. Okay. Koro ineno nade, ere kaka samoro unpaid kata bills mapok ochul gi eki